Yawre kendo machielo en ni kawuono nitie gik moko mane ipuonjo oganda kotenore kod tiegruok e wechegi mag ratiro mag lowo. Kod mathoth ma pod nitie odiochieng' ma kawuono inyalo mana konwa ni ang'o miluwo kawuono e kaunti ma Migori. Erokamano Cleophas winyi makare kaunti ma Migori wachiewo makare ka nyaka sama wuoyi ne wantie chiro no mar Kakrao ma ode sub kono ma Sunais kama bende kinyalo ng'iyo toka kacha cha nitiere bura ma bende dhi chakore mane kinde machuok ker bura bende koro kendo oganda mowuok e migepe mopogore opogore bura ma bende olosi kod CSO network bende twak ma kawuono en ka otende kod wechego mag ratiro mag lowo waseneno ka nitie cases mathoth mag oganda osebedo ka wuotho nyaka e koris mag doho ka gimanyo ratiro e wechego mag lowo to ahinya mine mamoko kuom gi mine ma chuogi ne osetho kabine twak ma kawuono en idwa puonjgi to yo mane ma ginyalo manyogo ratiro margi to ahinya wechego mag lowo bende nyaka sani biro ka kelo ywaruok mathoth to ahinya e kaunti ma Migori. Okinyi ma kawuono wantie kod jokanyo bende oloso bura machal kod ma odatwak kod wang'eni to thoro maduong' mar bura ni giko mar romo ni ang'o maduong' mwageno to ang'o ma oganda onego gen kowuok kod romo to ahinya wechego mag lowo ma bende osekelo ywaruok ahinya to e kaunti ma Migori. Adwa ni mondo koro atwak kod moko kuom jokanyo bende koro chano bura ma kamano adwa ni chung' ka king'iyo kacha kuong yangori nwati koro ne thoro maduong' mar bura ni waseng'eni en bura kod wechego mag lowo thoro maduong' mare en mane king'iyo kamera kacha. Gima duong' ma watimo kawuono en nyinga en Betty Okero, atiyo gi migawo miluongo ni CSO network. Wachopo kae kawuono kalure gi tenruok mwayudo kuom GIZ to watiyo go oganda mopogore mar sirkal. Wantie kae gi jo NLAS, National Legal Aid Service, wantie kae gi National Land Commission, to warito jo Ministry of Lands be mabubiro, wan gi Council of Elders. Jogi obiro kae nikech mine osebedo ka ywak mang'eny. Chakre last year kanwa timo baseline moro, nwayudo ni wach land en gima duong' matimore kae. To thoth ji mahinyore en mon liete to kata mine. Inyalo yudo ni kata nyiri modong' e dala nikech ni gin nyiri kende, yudo ka ji ketho ratichgi. So wabiro kae kuom timo gik moko adek. Mokwongo wapuonjo ji. Mar ariyo wadwa ng'e ni chandruok ma jogo nitiere godo en ang'o. Mar adek watudo gi serikal mondo wach ma gintiere godo no obed ni ok wawe kae ka ji oseywak to waluwo bang' gino mondo wane kaka ginyalo yudo ratichgi. To mar ang'wen wadwa bedo piny gi jok maluongo ni duty bearers mondo wapim ne gi chandruok ma mine luwo mondo wane kaka inyalo lok gima dhi nyime e gweng' nikech sama ji onge but town to jok ma gintiere godo en mana sirikal mwaluongo kanyo ka national government kaluwore gi provincial administration to kata county to gi jok moko mowacho ni Council of Elders. Jogi te onego bed ni kama wuok ni ywak ni lope imaye kokamano tikawe kokamano to induse to nyaka obed ni gine monego bed ni giteno minegi ka gichung' ne gi ratir mondo gine kaka ginyalo konyogi nikech sani eri kawuono wan Uriri to en gima waseyudo katimore Rongo, Nyatike, Kuria kuonde te ma wasedhiye mine ywaka wach lo to en lo mimayogi to jok mamayogi en jok momeyo koro giwacho niya ang' nalos nade to aonge ng'ama tena koro wabiro kae mondo wanyisgi niya wadwa mako lwetu wadwa ni mondo ulosi to wadwaro ka waluwo bang' wach ma gigelo ni mondo wane kaka ginyalo kok duokne gi lo to nitiere kaka ratichgi ginyalo yudo nikech gidwa loso to gibowuok oko. Samo wuoyo wach lo mondo ng'ato yang' ne lo mare samoro bok okang'e ne mine mosudo kuwuoyo kata mon lietegi bende gin go bok mag lo gi koso nitiere pek bende do bok mal mangiso ni koro malo pe kosere kaka lo gi magi ka gin go bok mag lo. Ing'eni mane chandruok maduong' ni lope ma wantiere godo kae pod nitiere nying kwaro lo ma wan go ni wacho ni inyalo wach ni en lo mar clan. Koro kako medo kaka induso ni chon nitiere ni kidonje e dala ing'isi ni mama ng'ane mane puothi to wach lo chandruok mar lo donjo ka mama no jaode osetho kokamano to ni en gi lo maduong' tipenjo ni mama nitimo ang'o gi lo machalo kamano in mana miyo ichako penj ni adiera be in chi dala ni eri adiera be magi nyithindi especially ka koro in gi nyiri koro iwacho ni ok onego bed ni in gi lo to thoth gi onge gi gima luongo ni title deed thoth gi nomigi lo nikech nonyuomgi to chon nitiere kata kaka ni nyuomi to chief nong'eyo kata jok manitiere ka nong'e ni mano puoth ng'ane sani kata king'e ni en puoth ng'ane mondo iyud ng'at machung'ni ka yieni en gima tek nikech koro
ji oweti oseriwore koro ji neno ni anaboteno ne ng'ani to thoth mine mahinyore. Mar ariyo, samoro ka wuon paro osetho to nitiere kalatese monego bed ni in godo minyalo wacho ni magi ema nyiso death certificate kata kitambulisho. Iyudo kaka mine onge ga gi gigo. Koro giwuotho kendgi. En obedo ng'at achiel ang' no wuoth gi wuode to ka en dala madowo to ine mogik mane makoro pekni nitie. Koro gima wacho niya, wadwaro ni ng'ata wakonyogi nikech wadwa neno kaka wanyalo miyo gi sauti, to sauti mwamiyo gi ni en platform waloso kawuono. To mar ariyo en winjogi. Mar adek en konyogi nikech sami konyogi e kaka koro jok madwa temo gino bangi boneno niya kare nitiere kony manyalo wuok from oganda kikundi moro manitiere manyalo hakikisha niya kitime ting'e ni ng'ato nitiere madonjo to gi mine be kong'e ni nitiere ng'at kuma ginyalo dhiye be mano nyiso ni gimbe gibo wuok mang'eny ka giwacho ni an be konya nikech kawuono waoromo mana gi mon matin to wang'eyo nikech nwachako gini nyoro ji nitiere gi chandruok mang'eny. En gima onego bed ni wawacho kamoro amora. Emomiyo adwa goyo kamano ni unu chopo ka mondo une kendu, mondo une kaka umbe ka ji wacho stochgi ere kaka inyalo konyo. Mama moro nyisowa kaka puothe ma wuon gi nonyiewo magisedhi nyaka Land Control Board, consent letter osemiye, koro en mana transfer mimiye title deed. Ni to puodhi kawo tikete nying ng'ato, ng'ano biro momuko dalagi to nyaka sani pod ogurore kanyo. Pesa loso, pesa wuotho. Kendo mar ariyo ochako tim mana kamano. Osego report onge gima timore. Ng'eni mago wadwa niya ilando matek maduong' mondo ng'ano be wamulikae nikech gimotimo no orach. To koro wan wang'e ni samoro wambe pesa buogo waga. Ka ng'ato nitiere gi pesa mang'eny ikia ni dwa chako nade. So magi stories mwinjo to magi stories mwadwa golo oko mondo wane ni serikal kisewinjo gini wadwa neno kaka idwa wuotho mondo ine kaka idwa teno minegi. Erokamano, okang'e ni gi wach midwa medo matin bi mano dakika machuok bi kimbele ka dakika machuok e kungi yang no gi nyingi luongi ne ng'a. Erokamano, an iluonga ni Philip Nyawara, atiyo gi migawo miluongo ni National Legal Aid Service. National Legal Aid Service en migawo mar sirikal, tijwa en mar neno ni dhano mwananchi ma kawaida ne oyudo ratiro mare. Koro wan gi ofis 5 Kenya mzima, lakini sahi anto awuok e apiswa ma Kisumu. Cases mag lo joma manyo ratiro mag lo ma ochopi apisu chalo nade to usekonyogi e yo machalo nade? Erokamano, anyalo wacho ni kuom higni 10 mwasebedo kwatiyo Kisumu ka, achiel kuom kes mwayudo kang'eny ahinya gin cases mag lo. To mag lo ohinyo bedo mar lo jok manonyiewo lo to kamoro pok giloso gigi maber, kata jok monego tim gimoro miluongo ni succession. En ni kamoro en e lop ng'ama nosewewa kata ng'ama nosetho to kamoro pok otimo gik mowinjore ni mondo mi otim. To gima wasefwenyo kuom ndalo mwasebedo kwatiyo higni 10 go en ni achiel kuom gik ma wayudo kuom japiny ma kawaida en ni ji mang'eny kamoro pod ok ong'eyo okenge. Don tim luongo ne alternative dispute solution method ng'iyo yore machielo mag tieko magi mak jodhieg doho. Okang'e ni kaka mosebiro ka wuoyo gi jok ma weche mag lo gi bende yoni tiyo bose konyo bi nyalo kete makare mondo watie cases mag lo to wanye madhi doho. Erokamano, iwacho adier, chik mar Kenya kare 159 wacho ni ok ochuno ni weche duto nyaka tere doho, nitie moko minyalo tiek oko. Koro mano be watemo embrace gimoro miluongo ni alternative justice system ma kamoro nikech ing'eni wach lo kamoro nyalo bedo ni joma ae area no kamoro ong'e wachne moloko tere court. Mano namba 1. Namba 2 en ni e doho seche moko wayudo ni kokaw kes mar lo to kamoro nyalo tieko muda makatin to higni 2. Koro watemo mar mondo mi watudre gi jodongo makata ng'eny buche mwabedo ka watemo ni mondo wabede gi ruodhi to gi jotend gwenge mondo ma jodongo mondo mi wane kaka gimbe wanyalo keto gi mondo kuonde ma shida nitie to gine kaka ginyalo konyo nikech doho waseyudo ni dhungruok mag buche nitie kuno koro miyo gikawo time mang'eny. Koro mano be achiel kuom gik mwatemo timo mar mondo mi wane ni dhano mwananchi ma kawaida oyudo ratiro mare e yo mayot ma ok otiyo gi pesa mang'eny kendo kokawo muda mang'eny nikech wasefwenyo ni cases mag lo kamoro kotere court to kokawo muda matin to higni 2. Koro kuonde mwatiyo watemo tiyo gi joma moko mondo mi wane ni giyudo ratiro e yo mayot kendo e sa mapiyo.
Erokamano ahinya kuom wach makamano. Erokamano. Kinyalo winjo mago kuom joma bende nyaka sani osechopo ka mar ng'eyo to oganda nya yudo yo kanye mayot mar tieko cases mag lowo bende nyaka sani koro osebedo kokwak ahinya kaunti ma Migori. Iwinjo ka giwacho ni nitiere cases mathoth madhi e doho. Gin cases mag lowo moko kuom gin moko ma inyalo tiek kata e kor gweng' kitiyo kod yore mamoko mag tieko cases gi. Ka bende pod wago tach ka mar ng'eyo to e giko modiochieng' ma kawuono be jogo mantiere kod cases mag lowo be gidhi dowo yo makare mar tieko moko kuom cases bende nyaka sani gisebedo ka giluwo e kinde mathoth kokalo kata i doho. Joma erokamano ahinya e bago twake makare kendo ngeno mar ne tiegruok ma kamano bo chopo ne nyaka jogo ma ok oyudo thuolo mar chopo e kar romo mano ma gintiere kanyo kinyi ma kawuono